puodho miuso kata cash crops e kaunti ma Siaya en achiel kuom gigo mosethiro yuto mar jopur kono ni mar thothgi oketo maino margi e pur mar cham michamo e miera. Kata kamano, moko kuom jopur e kaunti no koro ochako pur mar avocado matindo tindo motisi ni Hass avocado. Kaka jafombo marwa James Opondolero, jopurgo koro wacho ni avocado mar Hass en mula manyien modonjo e kaunti ma Siaya. Kuom higni buora, jopur e kaunti ma Siaya oseketo maino margi e pur mar oduma, oganda, bel kod mwandu mamoko mag puodho michamo e mier to onge yuto malong'o mar ohala magiyude ni margi tiyo kod lony machon e pur kod puro puothe matindo. Kata kamano, yamo koro chal ma oloko kendo jopurgo koro odonje pur mar avocado matindo tindo motisi ni Hass avocado. Lwasi ma Siaya oyangore ni ber ne pur mar avocado mar Hass. Wasebedo ka watemo ng'iso jothurwa kae ni pith mar avocado e pith mabiro loko kit ngimawa, nikech wang'eyo ni thurwa kae alwora mar Lwasiwa ni ber kabisa ne pith mar avocado, nikech mokwongo Siaya wan kod koth kuom dwe 7, to koth mar dwe 7 no to kod liet mar chieng' moromo maloyo kaka pinje mag Murang'a gi Central Province chalo. Bang' yudo tiegruok ewi ber avocado mar Hass, moko kuom jopur moriwo nyaka Wakeini nochako pidhe ka gichako kod tielo maromo 40. Mara ya kwanza nilisikia kama wengine hawakujua sana, kwa maana nilisikia hiyo kutoka habari kutoka kwa Radio Ramogi. Nilisikia kuna avocado zingine huwa inapandwa, kuna mafuta nyingi inaitwa Hass. Nikajaribu, nikaenda nikatafuta huko Kisumu. Nikaja nikatafuta. Wakati hiyo nilinunua kama mbegu kama 10 hivi. Nikatangulia kupanda. Alafu baadaye kuna wengine walitoka Murang'a wakaja tukatusaidia mbegu zingine. Nikajaribu nikasukuma mpaka ikawa nikaongeza tena 40. Chich avocado mar Hass pod lachni mar pinje maoko kaka China ware e okang' mamalo kowuok e pacho ka gi pinje mamoko. Kampuni ya Sunripe iko na soko Europe, iko na soko China, Malaysia, Canada, kuna soko kubwa mpaka South Africa. Kwa hivyo kile tunaweza kuambia wakulima ni kwamba wasiogope kwamba wakilima matunda hawatapata pesa. Ne wan kod kambi mar Sunripe ma gibiro kae mondo giwuo gi jopur, ging'isgi ni to ang'o monego bed ni gitimo mondo quality matende ne ber mar matunda gi oromo obed ni nyalo dhi e pinje maoko mondo migi manyonge makare. Kute bende gikedogo e yorno manyadala ni mar chiro maoko ok nyiewi avocado man kod kwiri mathoth. Gima be wasefwenyo thurwa ka ni kute mang'eny ahinya be onge, nikech puothe ni sani koro osebedo ka kuom higni 5-4 to ang'eyo ni kudni achiel kende miluongo ni false codling moth ema jachandwa manyuolo tong' maruchere e avocado, to ok wati gi kemikali mabiro tamo jopinje maoko kao. Nitie biological means mwatiyo kodo manego kute gieki, koro ok nyal chando ahinya. Avocado mar Hass en mano madwaro pi mathoth mondo eka okel yuto makare. Kata kamano, nok mar pi ne jopur en midhiero ma bende gikaloe. Midhiero mar sana pi to koro najitolea agine awagisa kata pikipiki to kena pi taoli tienda avocado after 2 weeks kaber to sirkal nyalo miwa pi kuonde ma wapi masago wasechako pidho gego machiegni nikech pi kunyo pi ok yot. To awinjo kwayono kendo kaka an jatich mar kaunti ma Siaya ma chief officer mar department mar pi akawo mano kaka challenge wadhi hakikisha ni wasambaza pi e yo makare. Jopur gi oriwre e bwo mabul mar Siaya County Avocado Farmers Cooperative Society kaka yorno mar neno ni achudhe ok ojong'gi kendo kelonegi nengo ma ok gidwar mar avocado. Ne wachako Siaya Avocado Farmers Cooperative Society ma ane achiel kuom jokanyo mondo wakel jopur mar avocado ka achiel
kawuono tinende bende ne wabiro waluongo jogo ma kambe ma nyiewo avocado to tero e pinje maoko. Kuom mano ne ginyiso yie margi ni pur mar avocado nyalo loko ngimagi kendo bero chumi mar kaunti ma Siaya ni mar ochiek bang' kinde manok. Kama zile za kwanza ambayo nilianza kutumia, nilikuambia nilisikia habari kutoka Radio Ramogi, hata nimesavuna mara ya kwanza, nikaona inaweza kuwa mzuri sana. Korodo yudo avocado to kisepidho biro keloni nuang'o e higa ka higa, mamano emomiyo nabedo interest mondo apidh avocado. James Opondo, Ramogi TV.